Mopogore gi mano en ni safar mar Jipange na Viusasa ochopo e giko e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Ka jodak ma Shianda, Sabatia, Khwisero gi Luanda nowuok oko kar romgi mar neno chenro makamano. Jolendo mag nyakalondo kamoting'o Radio Citizen, Mulembe FM, Sulu FM kaachiel gi Vuka FM noriwore gi johera maggi e chenro mag Viusasa. Viusasa rwako higni 8 nyaka ne chake ka johera mathoth ne oyudo mich e wuoth mar imbo mar piny Kenya. Jokenya mane oyudo thuolo mar ndikore Viusasa biro yudo thuolo mar neno chenro mopogore opogore ka bende mich ma bende giloyo chopo nyaka silings milion 2. We created that platform so that content creators in Kenya, wale wanajua comedy, wale wanaimba, wakina Musindi, vijana wetu wote wale wako na talanta, unaweka content yako hapo and you make money from it. Kama unajua kudance, kama unajua kufanya any creative activity, that's the whole point of Viusasa. Subscribers wetu, asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi na asanteni kwa kutushikilia. Miaka 8 si michache kuwa hewani na kuwa na watu wenye wana subscribe kila siku kila siku for 8 years. So tunasema asanti sana na tunasema muendelee kusubscribe. Unaweza jipata wewe ndio mshindi wa 50,000. Mimi ni